Yengeno, gima wanyalo nyiso jowinjowa gi joma nenowa bende, nitie kama Ken kele wach mar international community e gini. Ing'eyo ne juma mokalo ncha ni neno William kane ntiere Italy, kane ntiere South Korea. Odhi Italy Friday juma ni. Noluonge jopinje Afrika obiro kucho te. Bang'e e kancha ne pok noa piny Amerika. To intiere lwenje ma ntiere kind pinje madongo mag jowagunda gi. King'eyo piny China gi Russia, nitie kama giywaye. To kancha William pok nobire telo. Nineno ka weche mag development mang'eny kata gope masani wachulo mang'eny gi gin gope jo China. Aya, piny Amerika gi pinje jorochere mamoko gi bende ntiere gi interest margi pacho kae. Koro gima samoro nyalo dhi keto gini Victor manyalo bedo matek en ni ponono jopinje jorochere moting'o Amerika gi European Union gi mamoko go odhi ogo bath jakom to China gi Russia bende samoro nyalo neno ni gimany ja Djibouti cha kata ja Somalia cha. Koro mae gima nyalo kelo complication. Mai gima samoro nyalo kelo complication ka nikech joka bende dwaro ng'at ma ginyalo tiyo godo nikech ing'e ni Afrika ema ing'iyo e ndalo mabiro kata higni mabiro. Koro gimbe gidwaro ng'ien to ere kaka gope gi weche mag dongruok e Afrika gi kaka tiendgi ochopi. Erokamano. Makamana kanyo en wach ma wanyalo go e mbaka ndi senior